la dinade. Yeah. Erokamana ina Daktari Salome awuor wacho ni singo kantiere karka Daktari Duncan Ojwang nintiere studio kae ang'ewe kinde mokalo kantie kacha gi George Bati twak no bedo karka e studio gigo ma obedo kata kane utwak kendo ne ulose ni gin singo oganda ne penjore ni weche mag medo suru e osara medo suru e mwandu mopogore opogore ok en gino mantie kacha kinde mane sero mbulu kendo koro sani kosewuok kendo ka osedonje sirkal iwinjo ka chenro mopogore opogore koro lokore osuru ni koro e yo ma oganda nyaka bed ni luwo to oganda jo Kenya gi ywak resruok owuok kanye kuom sirkal mane moko kuom jo Kenya ugeno niero dhi kelo ne dongruok ne gigoyo mbulu moko nogoyo mbulu kuonde mopogore opogore to nyaka sani en ang'o minyalo wacho e weche gi mag osuru kaachiel koda magi mag omenda gi omenda mar 2022 wekeno weronwa ni kaero banya weya joluo dwa timo tich mar opinsani koso gimbe ambe wadwa lenga mondo jo Kenya onegi wangi yiero mokalo kane yotim handshake to ne joluo bochopo kuma wacho ni ya ng'ech neno kod ang'o sani koro e sirkal manyieni wadwa tiyo tich mar opinsani koso wan be wadwa wacho ni ya Kenya mar jite wambe miwa mimiyowa watiek gi marwa mbaka no pokwa tude mabere Luoland un ka studio kata mana jowa kata mana wan ka jowa penjo wanito wapingi koso waling wamany gima wanyayudo hapa nunengo wawuo kanyo matin nikech pokwa bedo clear to role mar oversight kata mar opinsani to nochopo ndalo moko ma joluo be ne wacho ni yawa tijni wasetime gi ng'uono kabisa higni 40 jo Kenya moko botimo ang'o okawe dika koro mano unyalo lerowa jakombe nyalo miyowa direction ni to wadok e opinsani koso wan be koro wadhi wacho ni wan be pognwa minya pognwa watim ang'o watonygo pogo en ya ing'eni gine wacho ni muma wacho ni kwere machamo olemo to nyikwagi ema lakgi to jaluo ni en odwa dhi kedo ne Kenya to jomoko to kadhi kucho to wacho ni jatelo an ng'eni ok apingi miwa gi mimiyo bas ero koro nyaka wamed wayier ni wadwa bedo the voice of wanyonge sauti ya wanyonge shikuku nothoka kawacho ni the people's watchman and a watchman marita ng'o the people yes nikech kasto nochopa point mowacho ni yawa to kuwera ni an watchman to karumi akura we bedo watchman na bed rais de chiela